wantiere kae kod jagoro maduong' mano riwruog jopuonj mano mara KNUT kata NAT ka wantiere kode kachiel mar mondo morangane kaka weche mag jopuonj gi bende ochung' okinyini ma kawuono. Ami thuolo mar mondo mi mos okinyi ma kawuono kae. Katibu Collins Oyuu yawre kendo machiegni. Yawre Nyaklefas. Isio nade? Achiemo ber. Mokwongo poch gi pak kuom yiero kendo tielo moro mar ariyo kendo. Erokamano. Ka thuolo mari mokwongo are ne yiero no ne tim imose jopuonj kachiel kod ka oganda wa. Arwako. Akaw thuolo ni Cleophas mokwongo magoni erokamano kuom luonga studio odiechieng' ma kawuono. Nyan mabor tatemo matek mondo achopie. Omiya thuolo mar gano gi jopuonj to gi jopiny. Kendo ahinya duoko ni jopuonj erokamano maduong' kuom yiero okang' mar ariyo mondo atele Kenya National Union of Teachers kaka jagoro maduong'. Ok nyen wach mayot to be mondo jodalau ochiw confidence malong'o kuomi. Magi dogi mi okang' mar ariyo. Ok wakawe for granted. Yes. En gik mathoth ahinya mosebedo kae katimre ahinya nyakoro moge jwang' kendo kanyo nitiere iwacho ni ywaruok maponono deponi nitiere koso gin ang'o ma deponi timre kar kae. Achiedh nade mokwongo e wechegi mag okumba ne jopuonj kata wechegi mag SHA. En achiedh nade koso en gima pok ochopo e kidieny miluongo ni achiedh nade. Ang' iwache yo machalane mokwongo nyaka sani en ang'o matimore kind jopuonj kod okumba mar SHA. Mokwongo ang' awach ni wach SHA nosechopo e achiedh nade. Ok ne en wach mayot ahinya. Madinyo bed ni nyoro kwa chope e weche maler mag SHA di koro sani wawacho weche mamoko. Japuonj manigi ngima maber e japuonj manyalo tiyo. Japuonj maonge oyaye e weche mag thieth e japuonj manyalo tiyo. Wawacho ni quality teaching and learning wuok mana kuom japuonj mangima. Ok ne en tich mayot ma kaki wache no Cleo achiedh nade nosechopo. Maricho nosetimre. To okang' manyo akaw nyoro apano duoko confidence mar jopuonj e wechegi mag medical cover. Ma en very comprehensive. Japuonj masani ok yud medical allowance. Ma duto no kaw mondo koro mi japuonj gimiluongo ni comprehensive medical cover. Ne wan gi minutes mane chiwo cover ni. Bang'e koro nyowa transition into SHA and Public Officers Medical Scheme Fund. Ma SHA emanyoran. Ne waparo ni hopo biro maduong' e December kanyo. Mane waneno ka jopuonj adhi winjo maber moloyo kaka nyocha ne gin e minutes. To achiedh nade nochopo. Jopuonj ochandre nyowuoyo. Jopuonj moko tho ni wach thieth koro nyo onge. Jopuonj moko tuoche manyo gin go omedo bedo magalagala ni wach yath onge. To no kawachako gini ko transit from minute to SHA ne waneno ka ngima ma japuonj dhi bedo maber. Ok nosebedo kamano. Yen chandruok mathoth kabisa. Moloyo e weche mag last expense. Japuonj onindo, familia mare onego chul. Onge manyo osechul chakre December. Kiwe kanyo, japuonj ma nie comprehensive cover, dogo chulo pesa, golo pesa huko ni, mondo chulo hospital. Moko nego bene timre. Iyudo ni wan gi weche mag IVF. Ma en mar joma mine ma kamoro yudo nyithindo tamo. Minute nyo time. SHA kanyo okawo wach mar medical cover. Ma nyo giloro. Ma onge kuma mine gi nyo dhiye. Mine gi nyo chandre ma onge ka gitim. Jopuonj to gi nyithindgi. Kaachiel gi beneficiaries gi. Awach ni minot. Nyo gin kanyo thieth onge malong'o Kenya ka. Tinyalo teri oko. Evacuation. Ma nyo lor. Yudo ni japuonj ichuno ni odong'e osiptal niwach SHA ok nyal chulo thieth mantie oko kocha. Nyalo paro dwe mar 12 ne nitie wach malich ahinya e media ma japuonj ma Baringo nokwamo India. Weche gi nyo waloso nyoro. Ai basi yudo ka service providers nyo ywak ni pok ochulgi. Mato nyo wayudo ni kara miriambo nyo nitie maduong'.
manyo SHA oketonwa ni osiptendegi 85% osechul. Wadwaro list no mondo walu godo osiptende manyo riembo jopuonj ni gin pok yudo pesa mar SHA. Wawacho ni Teachers Service Commission kaachiel gi SHA ok wadwa neno osiptende bilago. Kanyi riambo ni pok ochuli to osechuli. Iriembo japuonj to biro e thieth. Osiptende bilago nyaka bed registered. Niwach ok ging'iyo ngima mar japuonj. Ere kaka ng'ama tuo to osechuli pesa monego bed ni chuli. Igolo japuonj ok tang' ithiedhe. Idwa ni japuonj odhi otho. Apani kuondego nyo watemo mondo wawuoye motegno. Koriwre nyaka gi weche mag chronic diseases, diabetes to gi mamoko. Japuonj dhi osiptal miye yath ma jumachiel. Ok onego timre kamano. Niwach yath kimiyo onego bed ni kawo yath madwa teri kata mana dweche adek. Nyo wakale ni dweche adek is the shortest time monego bed ni miyogo japuonj yath e chronic diseases gi kimondo otem chore. Kama nyo lich ahinya. To kadwa ni jopuonj na mondo winja maber. Tariffs mag outpatient. Nyo osiptende obokre ni in ga koro idhi osiptal to kisetiyo gi 1,200 modong' koro chul kendi. Isetiyo gi 2,500 modong' koro chul kendi. Osiptende gi kata service providers nyo seto tariffs magi kendgi. Gima nyo lich mani kata Teachers Service Commission mo contract SHA ok ong'eyo ni tariffs go bedo set gi SHA. En wach malich ahinya. Mama miluongo ni Dr. Mwangangi ma en CEO. Apani nyo luyo muodo kabisa kawapenjo gimomiyo tariffs gi oketi, wan kaka jo union wakia, Teacher Service Commission mo contract bende kia. Ni neno mna gine mbui ni tariff koro loki. Kama nyo watemo yalo motegno wach tariff ni, momiyo nyo wambeke matin. Cleophas osiptende gi chamo jopuonj. To ichamo pesa kuom jopuonj ema jopuonj bende kia. Gimomiyo ne koro SHA keto tariffs. Nyo kwano osiptende chiegni 4 ma japuonj odhi outpatient treatment dichiel. Tichaje $35. Moro chajo $40. Manyiso ni capping mar tariffs gi nyo osiptende gi obedogo mondo kony pesa japuonj kik rum. Ka inge 300 midwa thiedhi go outpatient tikawe 30 kata 40 e visit achiel. Inyalo yudo ni ngi visits moko 5 kende to pesa no rum. Nyako osiptal manyo kawo $100,000 kuom japuonj e visit achiel mar outpatient. It is ridiculous. Nyo tamwa ni to magi to timre nango. Emomiyo koro nyo wang'iyo ni gima nyaka wabed ni wabedogo motelo. Nyaka wabed gi joint technical committee. Kama TSC ong'eyo, NATO ong'eyo, to SHA bende opimonwa gima gidwa ni gitim. Technical committee ni odwa bete bang' ndalo 21. To kapok mano chope, an gi 110 branches across the country. Jogochagi nyaka SHA bed godo piny mapimnegi ng'eny mar gik magitimo. To wadwa kongo gi National Executive Council kapok wadonje jugoro 110 gi. Information onge. Communication thin. The end result, japuonj tho. Japuonj tho. Tadwa wacho ni gik ma pimogo nyo koro wakale yo malong'o ni last expense ma waywago ni pok ochul cha. Karom tich adek juma manyien. Wadwa ni list maduong' mar chulo last expense. SHA oketnwa kaka ibiro chulgi. Tadwa ni jogoche na mani 110 branches olu maler jopuonj monego bed ni chulo kata familia monego bed ni chulo last expense. Ng'eny jopuonjwa tho e mudho ka. Onge ng'ama wuok oko ni mae gima timrena. Giwacho mati akia luoro manitiere. Koro nya sendiko gimoro ni jogoche na duto. Dwaru beneficiaries mag last expense.
tich adek oseromo kawuono kwan gi tich ang'wen. I have about 6 days. Adwaro list no. Nyaka wane ni SHA ochulo last expense ma onge leo. Mago mag jopuonj Manosenindo. Beneficiaries nitie pesa monego bed ni chulogi, 300 ma en iluongo ni last expense. Copay. Japuonj moro amora kigol pesa ne mfuko ni dwa chulo osiptal. Ma en comprehensive medical cover. Kwayi pesa, make that report immediately. Niwach wadwa ni SHA or lead by example. The registration mar osiptende madwa kwa pesa go wadwaro immediately. To kanyo katibu kanya kama da penjie nikech mokwongo ng'ato dhi osiptal kacha otuo en japuonj entiere kacha ne line osekone kacha ni kama no mibi kopey ne siling 1,200 1,000 jomoko kawe 500 depende ga osiptal midhie kendo kanyo yudo ka japuonj moro wacho ni gima biro ka en mana yudo thieth don kona manya ka entiere karka report ni igo ene ng'awa ogone telo mar branch mano mar nat man machini ken japuonj moro gi nat koso o report ne union mora man machini kode ke josha giminya gochne gi sano to ng'ani to enye samoro entie osiptal kod thieth mapiyo. SHA sano chiwo jogo motele county ka county mamane tich manyaka giti gibe gichiwre ni giwacho maler ni gigo gikia manyiso ni wan jopuonj emonego watudre gi jogochwa manie branches niwach ginto ging'eyo joma nie counties gi motelo ni SHA mondo report no yudre kaka dwarre. County ok en kama duong' mako wachna kaka county ma Siaya ko wachna ni nitiere wach moro e Chugem nitie wach moro e Cho Rarieda ok en tich matek mondo wawuothi ka wadhi neno gima timre kanyo. Koro mago gin gik ma ok onego wane mudho walaye ot. Let us speak out as teachers. Kamano ichopo to geng'ni wach gigo mondo wawinjgi. Ego report mano yes, kama report sano. Yes. Kamano nitiere kamada ni mondo mwarang karkae jopuonj mamoko loso kendo motelo ni chenro ma kamano keto picha ni oko no dhi bedo kodi kae katibu to penjo maduong' mantiere karkae jopuonj penjo ni ponono ne ondhogi gidonjo e wach mar SHA ka gigi noko pangi e yo makare mano dar ka jiwuok e minet ma gidonj kama chielo kae mokwongo kanyo wacho ni winjruok ni kano kete kogno mano iga mokalo dwe mar 12 winjruok ma kama kane jidonje une jok mochung'e lo jopuonj dwaro consultation machal nade mondo mi kik wach ti ng'ato betray gi kata telo mano mar nat oling'e wachgi mano mosebedo kathawo gi weche mag thieth. Cleophas wachno ne pek kane wadhi State House dwe mar 9 ne wapogre ne nitie 10 point agenda ma ne wapogre nat to gi kupet an nomiya e wuoyo wach thieth ma jopuonj kane wasewinjo mbumbu matin ne jopuonj idwa gole minute kitere SHA na iko points na malong'o kana ng'iyo ni SHA ni en gir oganda duto minute no kawa jomatin to kane aloso giga gima dwa timo presentation jopuonj mane kacha ne 10,000 to sama ne pok atimo presentation mama pani jopuonj duto manodhi State House tang'iye koda ne jatelo maduong' noseyudo wach mar minute gi chandruok mane nitie ok en miriambo jopuonj ne gi chandruok e minute mar adier kendo minute be ne ywak ni gowi ni malo makoro thieth malong'o ne koro onge. Jatelo nokawo thuolo ne mopimo weche mag thieth mopenjo oganda ma jopuonj 10,000 ka upimo minutes to gi SHA e gik mawachogi ifako ok noluonga ni SHA ne okete maler SHA run Public Officers Medical Service Scheme Scheme Fund no penjo ni to kakoro upimo ariyogi ere ma uneno katang' konyu kaka jopuonj ting'e joma ni kacha 10,000 ne jotelo mag jopuonj e Kenya mangima an nakelo jotend jopuonj 3,500 wachni noketi kendo penji kipimo pek mantiere minute to gi yot ma gidhi yude SHA ing'e ni jopuonj nomako dhoga jotelo nomako dhoga ka giwacho ni
jopuonj oorogi ni pek mantie minet cha the public officers medical scheme fund nyalo konyo gi mohingo wach manie minutes nawe mok awacho wach minute ni ok na wuoyo wach cha ni wach bura koro noseloya wanane ema ne wawego jowa te koro waneno madine wabe wuok sani motegno jopuonj adhi hinyre kendo jopuonj ok adhi winjo maber to ka jopuonj ite mag jopuonjre bende nie gi chidh nade nikech ka giwacho kacha ni ka hinyruok wadhi nyime kod ng'anyo kata ng'anyo dhi chako na nyaka gita 27 mar mondo mi gino bi ng'anyo ne gimoro mano seko nikech ng'anyo to ng'eni kiluongo tini minya luongo presa luongowa mar mondo mi walose kata mondo mi itwa kod jopuonj kod jokanyo mag adwa wacho ni Cleo ni ng'anyo en lisasi mogik ma wan ge bunde kaka jo union makibayo tidong' nono gi bunde nino maonge lisasi oloidhi kata dala ng'anyo waluongo ka weche koro tamo wang'wa yocha nyiso jopuonj na ni ketura ne kwe matin wabe waneno niwach ofisa jopuonj opak e bench ma reception weche matek gin mag sha kanyoro kende kanyan Mombasa mine 6 mane rito IVF procedure ne mine to seterogi e fertility center mani hapa hilka ovaries gisewe kuno o fertilization wach ni koro moko ne onge wach IVF at all to kanyo koro wabet Mombasa IVF koro chako tiyo e hospital makoro nyojo shawo yango ma Nairobi West Hospital mabende chudo manentie Upper Hill ne 720 IBAS Nairobi West Hospital dwaro 600 manyiso ni 600 ni ndio tiyo podi donge 400 niwach siling en $1,000,000 idonge 400 minyalo temo wuotho godo e osiptandno weche go nyo watieko ya yudo simbe kwa kuominego ni koro giwuok gidhi Nairobi West Hospital tena dier ni SHA ose accredit Nairobi West Hospital mondo chak timo IVF magi midhiero manyo makomine last expense awacho ni by Wednesday next week mawarito mondo wayud gine data mar mashanigo to wabo compare gi jowa be mwan go de ground kamano kendo chronic diseases yath mar ndalo 30 wadwa ni jopuonj wacho na yudo yath mar ndalo 7 mondo koro wane magi gi makoro nyalo tero wa ng'anyo ka gik mwawinjre oket kare kamano to tang'o wach ni wadhi e ng'anyo to wasewinjre ma gigi nyo wakete lwetwa nyoro ni mai kama koro wachomo erokamano jopuonj kiwinjo chenro kae jagoro maduong' mano mar KNUT wacho kar kani disasi mogik magintiere godo kaka un kaka jopuonj en mana ng'anyo no mano mogik ka dipo ni gik moko giduto rem moko chopo kare nitie kamoro kae ma TSC ang'eno gin jogo mauntie go achiel e sekta ni mar somo TSC nitie gi gowi mago mag minet maromo kacha bilion 7.44 mano kinde mane koro rak cha koro rumo kendo ji donje SHA to ka ji donje SHA nitiere fuok mano mar omenda maromo bilion 1.4 kama gidonje kar kae fuok mantiere kar ka kendo irango kama jopuonj onego bed ni yude thieth jopuonj itimonegi reductions kata ng'eto mag dwe ka dwe onyalo kono wan kata ng'ane no chenro sani ko wacho ni jopuonj ywak ni chudo le jopuonj chudo magi ok lew ka chudo chopo ne on time to ng'ade ngome ko dhi hospital to ko service madwarore deductions pesa ming'ado pile dwe ka dwe gi pesa gi dhiga kure apa ne atemo wacho ni kacha ni kar chudo ni to wadwa ni mondo SHA okaw action SHA nyo ketonwa list mar hospitals magisechula tamalo 85 to osiptande gi moko wacho ni wan pok ochulwa koro japuonj kobiro pesa mano chulgi cha gitiyogo to japuonj to gimi thieth wadwa neno ka SHA od register kata odi gazette osiptende adi manyo wacho miriambo pesa gi yudo to pesa gi tere ang'ono e hospitals gi hospital gi wuodo jopuonj pok ochulgi to chal nade we want that list pesa ni ko ng'ado jopuonj TSC ema ikawo ga pesa gi TSC ema remet pesa gi
usebedo ga dien tisi tero ga pesa nikech nitie jok moko ma wacho ne dier ng'ama ndikowa ng'adowa tok ter pesa kamoro Apani busedojo gi bura moro amora e wiye man kama poko yangre maler madwa mondo aket malong'o sami neno ka pesa Central Bank odhi e Treasury pesa makwongo donjo ka Teachers Service Commission pesni ming'adogi gin ok chul gi dichiel emomiyo kata wan as a union japuonj oseng'ad 2%. Tiyudo ka jopuonj oyudo msara tarik 20. An adwa yudo pesa na manong'adi tarik 15 e dwe maluwono. Gima duong' kar kae ni pesa kamoro iwacho nong'ade to onge kacha. Ka ji osechulo osuru kineno ka statutory deductions gi koro iketo kamoro achiel tichulo. Jopuonj na ma ywak onego ni kata sako jotedgi mag sako nyalo wacho negi ni pesa noseng'adu monego bed ni biro e sako pok odonjo. Tini msa japuonj to nosetim nade? Nosechul. That basic pay ma japuonj net pay osemiye. Mong'adi cha pok odhi kumonego dhiye. Tatiyo gi example mara ka Kenya National Union of Teachers account marwa pesa donje tarik 15. To japuonj to nong'ad pesa ni mochule mare tarik 20. Koro details ma kama pesa pod osike apani mano ok adwa donjo ahinya ne wache piny en piny. Kendo giwacho ni statutory deductions ok ochuno ne chulo sano sama japuonj ichulo misache cha. Ma en pesa ma kamoro dwa langni godo kidwaro kati usuru gi eka chul gi kadwarre. Tani gimoro ma nyaka chopre nyako chop bang'e. Ma gima duong' mogik to en ni pesa moko chule osiptal bedo ga miriambo. Ichule niwach list manyowan go ni nitie osiptende ma yande ogolo jopuonj notoriously. Giriambo jopuonj pok ochulgi. To kanyo miyowa list mare chudo. Nyo wasienyre nono. Nyako osiptal ni pok nosechul to osebedo kariembo jopuonj pile. It is unbelievable. Kamano wan mantiere karka podi ka wamedo mana luwe karka ang'e ni lieke e tielo mokwongo mana kamane watimo twak mokwongo mana karkae be iparo ni nitiere kata king'eyo list moro amora mag jopuonj mobedo detained osuptende mopogore opogore kuom branches mag maromo 110 e piny Kenya mangima manyaka sani pod nyabedo ni pok ochulo bills mag mag osuptal to gintiere kuro. Wan gi data no anan gi ng'amo chung' ni weche mag medical comprehensive medical cover mamano be egimomi wachule msara iluongo ni Idris. Ocompile no data no sani ma aparo ni karom wuok tich tan kode mondo tich adek mane wawacho cha obed ni an gi data malong'o to SHA bende omiwa data margi ka wang'iyo ni tich adek mabiro ni onego bed rango wach mar last expense ka bende mudhi make detained teachers kata jopuonje mokwame osiptende data no adwa mi mana achiel ariyo moko mwaseyudo. Wan gi japuonje ma jarachuonyo mani Nairobi Hospital. Pesa midwaro kuom japuonj medical bill mar en 9 million. Tigi miluongo ni last expense mano madhi kuom joma nonindo. Wan kendo gi chudo moro miluongo ni ex gratia. Awacho chudo mabendo mopogre gi chudo mar thieth. Chudo mar thieth ichulo osiptal. Last expense ng'ato nosenindo. Abas ex gratia ni chudo koro tami ise exhaust limit mari. Japuonj man Nairobi Hospital ni bill mar en 9 million. Teachers Service Commission nyaka miwa gimiluongo ni ex gratia. Asehingo ceiling mara ma medical cover miya. Koro ane mamoko makoro kamiyude employer nyaka chiwe lwete. Japuonj nitiere Nairobi Hospital ka. En ja South Nyanza. Wach ni nyo wayango nyoro. Machielo ni Kitui. Bende 8 million. Ini koro chomo atir. Nwach last expense idhi chul 1.5. Kigole 9 million cha. Japuonj ni pod dwaro mondo
wagone atho mondo yud milion 7 machielo. Wasechako wuoyo koni gi koni mondo wane kaka japuonj ni nyalo gole osiptal ka wayudo pesani. Kajiado ka nitie japuonj mosesike osiptal kanyo jumbe 3. Osiko kanyo ni ok nyal gole, to gima timre en ni jaode be japuonj. To nego bed ni ka jaodi japuonj, mar jaodi cha be nyalo konyi kaka min ot. Josha nyo wachonwa ni system utamogi. Nyo wawachonegi ni karom chieng' tich abich ma en kiny, japuonj wadwa neno nogolo osiptal niwach jaode limit mare cha pok omulo kata matin. To mama ni osetieko mare. To comprehensive cover mako nyaka spouse mari gi nyithindi. Japuonj okwame hospital. Gima giywago ka en ni system otamre gine. Otamre mondo kik gi gol maman. Nyo wanyiso ng'ama ochung' ni systems at SHA ni japuonj ok nyal yudo tuo machielo e hospital niwach system omoko. Nyo wamiye nyaka tich abich. To kamedo gi mano e wach data ma dwaro cha, tich adek en last expense to gi data ma jopuonj maka moro make hospitals mopogre opogre. Yes. Erokamano ahinya. Ang'eni jopuonj tiere kod paro mano mopogore opogore kotenore kod chal mar wach mar okumba. Ka jopuonj bende wapenjo kar kanyo, ang'eni en penjo manokenu kacha e mbui komedo mana luwe kachiel jopuonj ka bende untiere gi midhiero mar okumba mar SHA. Ntro sigandu en gamane gima chal nade kodi kama nitie kacha turi kod SMS line oyawe na 3 Facebook mara pod wantiere en Ramogi TV kae ka wamedo orange e konde mopogore opogore kar kae watimo mos ni waonge mbui mano mar Facebook kata kamano SMS line oyaw en 3 mano kama wayude ote mari to wadhido thuolo mano mar somo gi ka kumoro achiel. Nitie gik mano liego kar kae to penjo machielo donjo kar kae katibu mana ne mondo mi warange nitiere ote modonjo kar ka ero ayude wacho ni kotenre kod ng'anyo mano ma ibuoko kod riwruogno mano mar kupet ya dweni tarik 27 kochako tarik 27 kadipo weche mag shagi kata okumba kochopo e yo makare. Ang'o miyo NAT pok ogolo duondgi e wach ng'anyo machalo kama? Isewacho ni iseduoko mane wacho ni en last option. Penjo machielo mantiere kar ka mana ni mondo mi duoke wacho ni dipo ni uweyo jopuonje sekondar ogol lweny ni kendgi, mano kama gintie. Are you leaving secondary school teachers to fight alone? Mano wach mantie kanyo kotenore kod weche mag ng'anyo. Bende utiyo kanyachiel ka in ni jagoro maduong' mar NAT to nomi teko mar lose weche gi mag medical comprehensive medical cover to jonat ba usiro jo kupet ma en union bende mag jopuonje pacho kae kotenore kod paro magintiere godo mano mar chung'. Iwacho en solidarity uchopo kanye kosen gi boundary. Adwa wacho ni Cleophas ni nitie gik moko ariyo ka motamo pogo. Nitiere unionism to gi activism. Joma winjo kisungu no onego winje maler. Unionism gi activism wuotho ga kamoro achiel motamo ji pogo. Sama wacho na abwogo ng'anyo to abwogo nang'o? Ka chano ng'anyo to adhi ng'anyo. Ok abwogi. To be ndalo mane pod jakom ngima noluongo wa jakom Raila Amolo Odinga. Noluongo kaka jotelo mag union. Niwach jakom nong'eyo gima union en e piny ka. Gima union osemiyo jopiny oyudo. Ma gima nonyisowa. We uru luongo ng'anyo dhou sate. Niwach teka ne jotendwa obet. Wachiwo ndalo 14 wadhi ng'anyo. 15 ndalo 15 donjo ng'anyo onge. Wachiwo ndalo 21 wadhi ng'anyo. Ndalo 22 donjo ng'anyo onge. Ang'o mitemo timo? Itemo bedo activist molo bedo a trade unionist. Gima nyaka watim. Consultation dwarre maduong' e wach mar ng'anyo. Ng'anyo miwinjitho luonga mibwogogi. Iboyo ni jopuonj atamalo 10 kende. Emowuok e ndara ka ni dwani mondo ng'anyo. Ng'anyo en gimiluongo ne National Executive Council. Ma Executive Council mar NAT ni dhi bet piny
to chano gimiluongo ni ng'anyo. Ma kiwuok ni luongo ng'anyo, to en ng'anyo mar adier. To tang' bed malit, nabuogo ng'anyo. Ng'anyo ok buogi, ng'anyo dhiye. Ng'anyo dhiye. I don't want to be an activist. I don't want to be ni anja union mochomre tir, ma kawacho wuok ni koro aketo jopuonj e ndara wang'anyo, to en wach mawinjore. Tadwa nuoyo ni gik mawacho kamoro achiel ma en unionism gi activism, iwacho gi kamoro achiel, to gipogre ndi e approach to gi responsibility. Ema tanga ketni. Ok wawe jo secondary kendgi. Wawuotho kendo wane gimoro achiel. To negang'e kaka janat ni wach jopuonj biro manyaka koro wadhi ang'ono e ng'anyo. To wabet kamoro achiel ni wach onge ka jo secondary tang' dhi e ng'anyo, to jo primary oling' ka. Puonje na achiel. Gima hinyo japuonj ma e secondary, hinyo japuonj ma e primary. Ni neno koseyiera. I gave my speech after elections. To wach ng'anyo ok nyamudho. To nina wach ng'anyo. Dio ng'anyo karang'o. Ase prepare ji marom nade. So gima temo wacho ni kik wabuog ng'anyo. Ka en ng'anyo, to en ng'anyo. Kendo ayudo results. To gima nyalo bet e mesa malos sano ok iluong ne ng'anyo. Emomiyo trade unionism masani en pegged on consultation before you make a move. Mane gima tanga wach magien. Social dialogue en gima lich ahinya. Sani anatelo en mbaka manyaka go. Mbaka manyaka go. Mang'ato ne richo ne. Sani kanu nyo bet gi sha. Wayudo gik mok ne wang'e ni kara timre. Awacho ni osiptende ma ywak ni poko chulgi to karo osechulgi. Osechulgi. Mombasa kanyo nitie Pandia. Nitie Aga Khan. To gi Mombasa Hospital. Magi osiptende madongo dogo Mombasa. Tiro nyo riembo jopuonj ni gin poko chulgi. To kara no chul nene. Ultimatum nyaka bede thiedhuru jopuonj ma ka udogo riembo jopuonj. Registration ma contract maru gisha. And we want that done. Yeah. Gin weche motenore kod ng'anyo koro mojo ma jagoro maduong' mar KNUT Nant wacho kata kacha onge buogo ng'anyo. Kidadhi ng'anyo to ng'anyo tir. To ng'anyo ok en ma jopuonj mag secondary kende ema japuonj. Koro ka gima jopuonj ta ng'one dieri kama gintiere gima kore yo machal nade nikech wacho ni gino ma inyo japuonj e secondary ema inyo bende japuonj mantiere e primary kar kae achiel kachiel. Gin ang'o gini ma jopuonj dwaro? Ang'eni ne tam ni mano mar ariyo mano kama intie kar kae kana wacho ni in mari ne tutam. In tutam mari kumi bila break. In mari wacho ni achama pare wiye. Kama intiere kar kae. Gima jopuonj dwaro ahinya intie specialist clinics ma intie kata ka girango gi achiel kachiel kanyo ni to ineno giyo machala intiere ma wacho ni immediate payment mano pending bills ma bende selose kar kanya achiel kachiel intiere ote machielo bende madonjo kar kani to transparency on what shark covers mag weche mag tariffs ka bende onego oler ni kae to itimo giyo machal nade. Machielo bende intiere ni kirito review ni orite nang'o bang' dweche adek mano kasha osekete e tim koso sani kama untie kakulosoni giko mar dweni ema dhi bedo ka unono ni to sha osebedo ka tiyo yo machalade mano kurango chieng' tich adek kurango juma manyien kanyo ni to dhi bedo yo machalade kata chieng' tich ang'wen en ang'o mirite nyaka kuro mano penjo machielo modonjo kar ku kato machielo bende iwacho ni medical cover obed extended to over 20,000 intern teachers masani owe oko koso ma en chenro machal nade kinde mokalo kana wantiere kodi kae katibu nokete yo machal nade mar mondo mi oneni jogi mlongo ni intern teachers ma thoth gi osedagi title machalo kamano ni gin bende orwak gi e ka kata orwak gi chenro ni duto kamiluogi. Mokwongo achagi mogik no Cleophas japuonj ok onego luong ni intern.
en wich kuot to be gi midhiero maduong' ahinya. Japuonj mosedhi e college mo train mo qualify ni an koro an japuonj kidogi duoke kisungu mar intern apani en gima ok winjre niwach intern en ng'ama pod nie tiegruok tigole oko mondo odhi otim 1-2 moro e internship koduogo kore king'iyo no chiek mar adier mar qualification mar gima notimono. Wago lweny mar tieko wach mar intern. Korumo to wadhi bedo gi jopuonj motiegre kendo mondik on permanent and pensionable terms. Ma lweny ma pod wan go. Review miwacho ni timre samoleo ni. Adwa nyisi ni piny ka, ogala piny ka Kenya waka onge joma nigi mecho mamalo mohingo osiptal. Kendo wach nena motelo kama to gisego kwano mar mecho. Jopuonj osema gi dabal kupona tanga wach dholuo malong'o. Jopuonj osema e weche mag osiptal gi ma okawa karurni. An go osiptal achiel nyolor. Okado wacho ni en mane. To reasons momiyo lore. Iyudo osiptal achiel othiedho japuonj achiel dibiriyo e odiechieng'. Manyiso ni rekod ma japuonj cha kana giserwake system giduoke ni japuonj othiedh malaria, japuonj odogo othiedh gine machiel. One day japuonj othiedh dibiriyo. To pesa ne kori kawo. Akia ni biwinja. Japuonj ni odhi outpatient treatment. Japuonj ni kwano no odak e osiptandno jumbe 2. Pesa ne ikawo. Ne kuo bilane. To magi nyotimre minute chako timre kende sha. Katibu kuoni ufwenye karango. Ufwenye kinde mane unigi minute koso mane sha odonjo. Nyocha ne nake minute. Koro sha bedo gir sirikal manyi paro ni gima long'o gimomiyo nyowa kocha achiel en kuo bilago. To kara wadonje kuo kendo ang'ono machielo. Koro tamo ani japuonj ni okete kama nade. So gima ne watemo ng'iyo gi shaka system mar dwaro kuo onego bedni ni malo kabisa. Inidhi hospital tiyudo ni gine mari oserumo. Kama Mario limit orumo. Tichako penyi to orumo gi kanye. Kakori nono matut. E hospital achiel ni othiedhi. Odiechieng' achiel othiedhi dibiriyo. It's shocking. Emomiyo ne waparo ni after every 3 months wabedo gi miluongo ni Joint Technical Committee for Reports. Sha nyaka wachnwa adier ma richo magineno. Wan be nyaka wawach adier e chandruok mar jopuonj. To ling'aling'a ma nyaka ne wachagi ni e Disemba nyaka sani wan gi dwe mar 4. To ne wawinjre ni e clause moro ni gini dwa pim ber mare wabogo e tik. Richo mare wanasiem ni kai marach. Gima koro nyo watimo sani en ni jopuonj chako ywak kapok wabet. Mabe gitimo nwa maber. Ywaguru chon. Weche maricho gi ong'e chon. Olos gi sama chon. Niwajadwa nyisi Cleophas ni comprehensive medical cover to konyo japuonj. Ana puonyo ndalo mane waonge cover ne wayudo medical allowance. Onge japuonj mane nyalo thiedhi e hospital kata Aga Khan gin. Ok ni nyal. Arambe migoyo ni japuonj. Wayudo pesa makindhi giko ne japuonj no tho. Comprehensive medical cover ok tang'wa ne mudho wala e ot. Okonyo japuonj. Richo manitie en yo makori tiyo kode. Ma jomoko ng'amo dhogi ni mae kama daraja makoro giyute. To mano nyaka waket gikone. Eka japuonj mondo okonyre. Jopuonj maro 20,000 gi. Aine kapok akaw yweyo masani mantiere kar kae. Ok gidwa nying kata mar title mano mar intern teachers. Giselosi wigi. To gima kwa gimbende en weche mag insurance gi. Bende ginogo? Gionge insurance. In fact, gimichulo gi wan ok wach ni en kata gimiluongo ni salary. En stipend. Japuonj chame 17,000.
ne kaka idwa ng'ade. Odak Nairobi ka. Ot mane ma diyud mathin ni siling 12,000 ei Nairobi ka, kata obed na Eastlands kono. En chandruok. Emomiyo wach mar internship nyaka wago tho gi kuo. To nyaka waket lweny mar bim gi guok e wachni. Nyo wayie ni jatend piny ondiko jopuonj, mano ni kare. To kama fuok moro ntiere makelo lit e ndikoni, en wach mar intern. Akoni Cleophas ni japuonj mondiki ni intern nigi chandruok mathoth mohingo kata mane en go kapok ondike. Ji ong'e nondiki, ichamo msara, to msachi no en mane? To tich mitiyo, dipim gi gimimini, chandruok maduong'. Wach intern nyaka rum. Wach intern. Nyaka rum. Kendo mano iwacho ni achiel kuom gigo ma udhi miyo pek sani kapod umedo loso gi sirkal pod chano ndiko interns mamoko. Okabani ndie kamwarieyo kadwa wacho sani. Make gi kanyo. To wach intern nyaka rum. Mage kanyo mar duogo kanyo mar mondo mi lera kae bang' yueyo ma kawo sani nyakoro mojong. Kwa duogo kae ote mare simu mare midagoyo kar kaka en gi penjo mano ne jagoro maduong' mar KNUT. Waduogo kod simu kachiel koda ka penjo moro amora mantiere godo ma useoro ka bende odogo mondo wasomgi achiel kachiel e tielo mogik mano ka watieko twak marwa okinyi makano ka chene mar piny pod wantiere kod Collins Oyuu jagoro maduong' mar NAT wan godo e studio okinyi makawuono kik idhi mabor. Engai rara mara yok. Rara mara roigo ariene na madama. Olomo nyaki ngera. Olomo nyaki ngishu. Narasha yanga ngishu. Narasha rolo birole medar. Meru ragi yo engai yana nikijo. Meru ragi ro yo ge sidai. Endu munyana. Olo shola yo meloge ne ngringorun. Enda alenga idabash. Enda alendu yumet. Mera nare yanda imporo. Dial *811*337# to get Masai blessings. Kuro ma an no kachulo chon, koro an abro chule. Nikech gimoro achiel no kende, ema nokela e odni. To an asechako time kaka dwarore. Kamano, tugo kore ka dwa chako e odni. Abiro timo ni gimidwaro to biro kelo ni gimidwaro. In wachna, en ang'o ma inidwaro mondo akelni? Adwaro nyathina. Kaponi pari biro yege gimoro amora ma wachno biro bedo surrogate, to kendo ane ni en kare, to biro chuno ni mondo en oket sei e agreement. Biro machiegni e Ramogi TV. Chiruni dwaro suru. Nonsense. Jotend county bedo keto kech mbele. Boni chulo gima boni dwaro. Ogimoro moro gi tijwa kata gima nyuolwa dwaro. Maua ma plastic atero kanye. Chieng' wacha dieri ok en chieng' dhao. Ng'anyo chakre kiny. Ang'o marach ga kodi mama? Pamela, abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro moro midwaro. Peso bondo en pi wang' jolupo e nam kae. Pesa en pesa Otieno. Jochiende modonjo nyathina, jochiende kwelo. Achiko were mbi Yesu. Kabisa. En galemo mar okombe kose mar glasi. Mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso, sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko. Koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar Midhiero. Oka. Kama wabro budho manyanga. Kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Midhiero. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Everybody bossa, bossa. Dance. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Chengeso.
wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo, tayo ni chenro maliet mar thum dag mor. Ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Jakor Mogejuang ticha bich kachopo sang'wene wang'e. Kamae eka kawamoke kawakelo ni pado maliet mag luo benga luo rumba. To kachopo sa bich wakelo ni ajawa maliet pass. Asingo ni chunya nyarowegi. Kakise winjo na Jakor Mogejuang abiro e ground takelo ni ngero mar juma kadonje ground kata guyo gi mafans takelo ni kaka pache ge chalo. Ngero ni asewinje kanye to oseti kode yo machal nade. Kokale chenro ni endi radio Ramogi kawa tudore achiel kachiel kawariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live ka tokeno 10 live band mochiek nyaka macha tonga. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama tekni tilunga mane ngeja entertainer. Nyinga en Solomon Atito kapaya gudi kete manaka. Koba. Machiegni Jakor Mogejuang en mor mar podi kete kar ka chenro mar piny owacho ne duogo gi tielo ni mar ariyo ote ma intiere godo kar kae ang'ayudi ane kae achiel kachiel mano kama wayudogi kama intiere kodi kar kae. Owacho ni aluwo chenro yo makare mosna mwalimu mano Oyuu e studio kanyo aluonga chieng' moro amba bede kod awinje Mr. Oyuu awinje mit mano Mr. Oyuu iro kama ma japuonj mar Midhiero School oloe makare. Nitie ote machielo kae mabende or kod japuonj mar Agoro Sare mwalimu Evans owacho ni a very aggressive man and decisive. Owacho kar kani pass my regards ne japuonj na kendo my primary school teacher Mr. Oyuu. Evans ote mari uchopo kar kae kati jogi bende ntiere kar kae. Aya machielo ntiere kar ka mwalimu CPA Victor Gutu wacho no luo chenro kiny ma kawuono kae mosna Siaya County mano malo kachiel ero kamane nyakuom ote mari. Nitie ote machielo modonjo ka kuom obila Shemotho adane mondo mi asome kachiel. Owacho kar ka ni greetings klewa luo TWAK kendo amor. Midhiero mar SHA kuom jopuonj en outpatient limit ma oketi 1500 mano 1500 kathietho kadho to gidwaro ni ibed admitted kata ichul cash. Secondly, wach nyiewo yath is still a problem. Osuptende pando yedhe, jopuonj nyiewo yedhe e od nyiewo yath mano ma oko. Then nitiere osuptende mathoth mano mayiero job group matin ok dhiye. Then Cleophas Mr. Oyuu kadwaro konyo wachni to nyaka omany minister mar thieth kendo gitim lalruok matut. Otherwise wadhi ndiko jopuonj mathoth ka wamedo lalogi. Wach mantiere kar kae mangima mabende oro kar kae kawo mano kachiel koda ka ote mamoko modonjo pod wadhi medo somogi ka wadhi tielo ni wadonjo kanyo kama warange e ote ni mar Shemotho ni wacha apa erokamano bila Shem. Mi wacho mogik mar romo gi CS adwa nyisi Shem ni wan nyocha waseromo gi CS. Fact CS waromo go tarik 10 dwe mar adek. Lweny manyo wan godo gi Dr. Mwangangi the CEO en penje ni to the joint communique mane wan godo ma CS okete lwete en okete lwete aba kete lweta TSC okete lwete en wach malich ahinya ni pod waromo ko wacho gigi ang'o manyo timre. Koro bo ywaknwa ni information ema ok nodwokonwa ne nitie timelines mane gisegore weche ma wacho duto ka gin weche mane wawacho gi CS kachiel gi CEO to gi Teacher Service Commission CEO mane wawinjre. So waseromo gi CS. Lweny manyoterwa Mombasa en gik mane wawacho ka ang'o miyo pod gin lwenje mwago sani. To jogi nyose piago dhogi mag miyowa tarige mag itime gigi. Wach mare drugs japuonj ok onego dhi nyiewo yath kamoro amora.
Gine gik manyowa yango ni kowach ni nidhi nyiewo yath, bed kar tiendi, wach no osiptal noori mondo idhi nyiewo yath. Jogi capitalize e ignorance moro mathin ni ng'ato tuo, koro nego wuoth mondo oyud kaka oyudo thieth. Igoli ni dhi nyiewo yath, isedhi osiptal ma obedo covered gi SHA, ok onego iwuok kanyo dhi nyiewo yath. Gima doctors moko timo, tadwa ni awach ni ignorance mar bedo ni ng'ato tuo ni, koro oneno ni oyud thieth piyo piyo. Joma oro jopuonj mondo odhi onyiew yath, yadh gi nyiewo e chemist ma mag-gi. Yo daktari ni ka, okoni yadh ni onge ka, moloto okwa mondo osiptal okel yadhno machiegni, to orie chemist kata pharmacy mare, kok mare, to ene gi yuto moro in terms of percentage. Nyaka koro waa piny mondo wapuonj jopuonjwa. Wach madhi nyiewo yath, ae. Kati tuo machal nade, report ni kamitueno ogo report no sano. Mondo waino osiptal mane magoli mondo idhi nyiewo yath. Report mana kaka isewacho gigoche branch. Ma piyo piyo, gigoche branch piyo piyo. Japuonj bed gi namba branch secretary mamari. Wadwa ni jogi mondo oti. Let them work. To ngimani mwadwa tiyo ne. Tanuoyo kani onge japuonj manyalo deliver quality teaching and learning ka en otuo. Kamano. Nyaka thiedh japuonj. E sami thiedho japuonj ka wadhi nyime kae, ote madonjo kar kanyo koro mojwang' nitiere lai mar simu mabende ang' waketo kanyo mondo mi goche achiel kachiel kida penjo katibu mano jagoro mano mar Collins Oyuu e studio kachiel mar mondo mi warange kae. Oyawore Cleo, SHA nidhi mana konyo jopuonj mondiki gi sirkal koso nyaka jopuonj mano mako jolo mama tino chieng' mar Rweya. Ang' iduok mano. Ote machielo Karamogi TV, an Jopuonj Benson kawuok Atito. Anytime I take nyathina a private hospital machiegni kod kama dake, ikona ni mondo achul SHA only for registration. Wacho ni, I'm told that SHA pays only for registration of 100. The rest bills I had to pay 900. What's the problem? Mano ote mantiere kar kanyo. Ang'eni ka wanya yudo ang'o manyo utese mamoko kage wameni japuonj Collins Oyuu kar ka toke koni poka chako githoth gimedo donjo kar kae. Oyawore Cleo wacho ni SHA dhi mana konyo jopuonj, mano asesomo kanyo mar Martin mar Rweya. Erokamano. Ansila Olima penj na SG ni aon ne tiyo gi medical allowance, sani ng'ado wa SHA from the payslip, medical allowance olal kanye. Ma ote mar Sila Olima. Aya machielo ntiere kar kanyo Martin Rweya ora achiel to adhi some. Penj na jagoro kama, why is SHA doing individual deduction on each payslip of a teacher whose spouse is also a teacher? To kore wacho ni kochopo kor kachudo, iwacho ni mar chulo hospital bills, two cards go bedo treated kaka card achiel. Once your card is exhausted, you cannot use your spouse's card. Ma Walter ma wuko Yugis. Enango matimre weche gi mag card mano ote modonjo kar kachiel kachiel nyakoro moga jwang' medoro gi ka ne marwan kae mar mondo miwane ane kaka inyalo duok gi kendo kaka wanyalo yudo duoko makare ka wuok kuom jagoro mano mara Nat mano Collins Oyuu. Brother Collins Oyuu wacho kani NEC mano wach mantiere kar kae wacho ni NEC have not paid examiners. What are you doing about it? Mano wach machielo bende mantiere oko kanyo, tang'eni ang' thuolo mar duoke, mano machielo mapontiere kar kanyo ka wayude. Ang'eni kapok ayudo simbe moko madonjo kapod gi oro ote, nitiere ote modonjo kar kacha, mano mar Martin mar Rweya kachiel koda ka Jopuonj Benson kod mogik mano mar Sila Olima. Machielo bende nitiere kacha mwinjo kanyo ma japuonj mawuok Yugis. Kami winje kar kacha ko wacho ni ero kada achiel kende mitiyo. Onge wacha erokamano. Adwa ni monda duok matin ni wan ok wadwa luongo jopuonj ni kojolo. Onge japuonj ma kojolo. Abe sirikal mandiko japuonj ni en kojolo. That is a big mistake. Martin wenwa tich mar gini. Tich mar kedo mondo jopuonj ondik e PNP. Niwach advantages ma japuonj manie PNP ni malo mohingo japuonj mondik kaka kojolo. Wan kojolo wakwedo. Kendo en lweny mar ariyo mwadwa donje bang' lweny mar SHA ni motegno. Silas
iwacho ni minute ne chiwo medical allowance hapana o comprehensive medical cover okoyie ni mondo chuli medical allowance hapana mano nitie mix up moro matin Walter wach ma spouse ni atemo kawache ni Cleophas e seche mane wachako ni wan gi japuonj ma jaode ni Kajiado e hospital pod omaki to system emomono mono chuore mono jaode chulo ne cover mose exhaust cha so those are system issues wach mani ka in japuonj to kinyal konyo wach jaodi that is out of context machielo ne en wach jakatito miwacho ne ni mondo chul siling 900 don't pay anything mago advantages ma jogi kawo over you gi feel ni you are ignorant to japuonj watemo enlighten ni the moment you are under comprehensive medical cover wach kopei no ae kendo lokio ka janeko nyonge gimichulo we want to know ngama chuni ni mondo ichul pesa kamano mak paron kanyo nitie simara joka Danson kaniyo mabei Danson oyawre kendo machiegni ote marian mane ne jagoro Collins Oyuu Danson hello yes oyawra ahinya ting'ane duondi malo tinyalo duoko bende volume mar TV mari piny mondo watude yo makare okay wawinje yo makare oyawre kendo machiegni ero piny ote marian mane oyawra niya yini ono jibed ni bedhi hospital mondo ging'e gima dhi mbele idhi hospital like hospital moro mabiro Oyuu ikone okomegi comprehensive cover in mana gi the simple and the normal cover mano hospital mane dhie Oyuu koso ko mane yo mabe Hawi Hawi e yo mabe mano Oyuu kata Kasimba Kasimba Odi ko mane ichulo mana ngado mana lab in fact lab ok chul that gidi je oko gik ma kelo a lot of frustration for the erokamano nya Danson winjo kanyo hospital mo wacho mano mar ng'ato wuon mano Hawi ma yudore kacha Kasimba Oyuu e county ma Homa Bay ang'e mede kacha kachiel kuom pinyo mamoko ma pod dibeno kadonjo inyama dhi nyime kod mani tieko kacha jakor erokamano Danson erokamano kuom penjo mipenjo kata concern michiwo ok ang'eyo no hospital ni en accredited gi SHA mano gima nyaka ikwongi non malong'o ka en gi accreditation mar SHA to onge gimonego bed ni chulo kuno then number 2 Danson adwa kwai kosele chiegni go Oyuu dwar jagocha ma rachuonyo miluongo ni Rose Otieno kawe achiel kachiel udhi hospital miwacho ni adwa ripodno kapok oromo chieng' wuok tich bende adhi ndhiwa adhi e iko moro ndhiwa mar min jagoro jakeno ma Homa Bay to gi owadgi jakeno no ichalo tho tiko gi kamoro achiel Rose bo bede e gineni e iko ni dwar Rose mi ripodno piyo adware chieng' tich abich ma en kiny kamano kiko lew mano ote mantiere kar kanyo machielo bende ka oyudo simu machielo amwayude to ote madonjo kar kapodi ka wayudo gi kae does SHA cover endoscopy CT scan because I was turned away and told to use cash okikono wanyingi kacha ka diponi imbe japuonj kosintie yo mane Walter ma Oyuu ote mari no chopo kar kae nitiere Ken Jojo Pio kani Kiambu oyawre George kendo machiegni rupe ichio nade achio maber machendo maru piny ote mane kata penjo mane ma intiere godo ne jagoro mar Nat Collins Oyuu mano gode studio kawuono mokwongo agoero kamano kuom kelo jagoro an kod kwayo kamano wan kaka wantiere Kiambu ka ntiere osiptende moko makidhi especially e Ruiru
ndio sipende makuma kedhie nitiere fee manyake chul gino ok chul gi e comprehensive wano kange gimomiyo en fee machal nade en fee machal abila moro mani nyiewo go buk iyawo go buk kose en mane ok yawo buk kaka mar lab x-ray to gi CT scan giri to gi mamoko kanyo koro gin chuno ni nyaka chulgi ni gin ok gibedo comprehensive kanyo to koro ikonyowa nade ine bwo riwruok mane kama intiere kar kanyo in gi jok ma iluongo ni intern teachers ka koso in osendiki andika e yo makare an osendika andika e yo makare to pod ikwayi mondo mi ichul weche mamoko gi mondo chul weche mamoko gi kasto bende kopo ni nitiere idwaro kata refer kawo time nyalo kata kawo odiochieng' achiel mangima koro yudo ka wan gi tabu kamano to medical cover mari koro ni en comprehensive mara en comprehensive erokamano mano jojo peyo ni pok othiedhi to oseng'adiega iwacho ni osethiedhi to pok othiedhi machalo kuo milose kar kani erokamano jojo peyo kamano irireta kanyo daduoki aduoka kanyo koro kanyo iwinje George en wach malich ahinya no osiptal moro nyalo kwayi ni x-ray ichul to moko ok ichul adwa wacho ni king'iyo benefits ma wan go under public officers medical scheme fund onge chudo monego itim onge pogo ni ma ichulo ma ok ichul osiptende gi kawo advantage mar kawo pesa kuomu e yor kuo kilokri janeki osiptani iboyudo ni timoni gigo nono so weng'iyo ni tuo koro ibolri ni mondo ibed mangima koro mondo ichudi in kaka japuonj mondiki permanent and pensionable in under the cover ma en comprehensive kik ng'ato milre kod ni dwari mondo ichudi mane wach madaweyigo kamano adaka ote moko kagi katibu kaeto bang'e ayud thuolo mano mar rango ka gimiya wach mari mogik nitiere ote modonjo kar kae iwacho ni mosna jagoro ma Nelson Amol BEC mano ma Kisumu West owacho kar kani erokamano kuom mako wach motegno mane wechego mag thieth kendo wang'eyo ni ber bironwa kaka jopuonj jagoro owachnwa matin kuom chudo mano mar nek mbeno penje tielo kacha mokwongo kasani wantiere kanyo inyamana yudo thuolo mar duoko mano kaeto machielo mantiere ka klewa winji twak makare ma Matthew Chieng' mar weya erokamano ahinya kapod intiere machielo mantiere wacho ni Lora Mogi TV amor gi chenro peyna jatelo ang'o momiyo outpatient services mag SHA en maximum mar 1200 only mae chuno ni nyaka japuonj chul pesa mano mar thieth erokamano okikona nyingi kata kamano ote mari ochopo gi kaminenoa achiel kachiel machielo odonjo kar ka wacho ni piny na brother Collins Oyuu ni pes invigilators kod supervisors to osetime ang'o mano wach mantiere kar ka machielo to mana ote ka wacho ni faithfulness aya thank you mano mantiere kar kanyo wacho ni an Stephen Owino kan tiere Njiru oyawre kendo awinjo chenro yo makare arito mana winjo brother Collins Oyuu isewinje koro sani kamentiere ang'wa kawo mago ote modonjo kae achiel kachiel kaeto bang'e ka gitieko kama irango gie kar kae brother Collins Oyuu kinene achiel kachiel inene yo machal nade nyaka sani ka SHA osekonyo jopuonj gi package ma gintiere godo kod tarif margi ma bende gintiere godo mano wacho kacha ni udhi rango mar mondo mune kaka inywako duto e chenro kata ni TC kia natu kia kupet kocha bende kia jok manie sekta ni duto bende kia gimoro malong'o mantie iye rewna ote no kachiel koda kamano tang'imiya wach mari mogik erokamano Cleophas duoko erokamano Nelson ma Kisumu West endo kendo weche mag shagi oneno kose rome onyong'e maber openja wach mar nek chudo mar nek ndalo moko ne auditor general ogolo gine report moro ni nek nodhi bankrupt wan mano ok wadwa ng'eyo wang'e ni nek no contract jopuonj go nego chul to be gimichulo japuonj no ok en kata allowance en gima thin ma kiwinjo to be mako mna dhogi emomiyo iluonge ni honoraria
oken allowance. Honoraria en ano goni erokamano ni ichiwori mondo in be koro miye gimoro matin mondo iduok go kamoro mitucho cha. Jopuonj chiwre kabisa mondo ng'i penj. Wan laini mwadwa luwo sani, achiel kuomgi en wach mar chudo mar nek. Dr. Njegere nyaka nyiswa ni budget manoloso mar penj ne chal nade. Niwach penj osetim, pesa no ochul mondo giyud penj no. Gima pok gitimo ni ng'ama no ong'iyo penj ni en pok ochule. Be nyaka nyiswa ni to en kaka CEO mar Kenya National Examination Council, ere importance momiyo gine, momiyo penj mitime piny ka. To ka onge invigilators and supervisors, will that exam run? Waj no kel penj mondo kuro tergi e gine skunde otimgi. Ng'ama ng'iyo penj ni emonego kuongo ng'i matut ni en emonego kuongo chule. Niwach mokuongo chiwre, ta wacho ni motelo ni gimimiyo jopuonjgi. Ko wach ni en gima thin, tich to tek ndi. Ema jaluo wacho ni tich kapuoyo to yuto kang'on. Tich kaliech to yuto kapuoyo. Jopuonjgi osetiyo nyaka koro chulgi. Gima wacho ni wan gima watimo malich ahinya en gima iluongo ni dialogue mondo wane kama jogi omoke. To gima kigi wachnwa ni pesa onge michulo jopuonjgi. Ko kamano to wabiro nyiso jopuonj ni koro koluongi ni dhi timo penj, ting' badi. Wane ng'ama koro mi interdiction ni ok idhi ng'iyo penj. Wawacho wach joint technical committee maparo ni nasewacho ni in 21 days entie. To kapok ochopo this 21 days nyaka wakaw National Executive Council ma SHA wuogo. SHA nigi richo mang'eny, ok adwa na pande. To japuonj osechandre under SHA. Ting'e ni gino ok ging'e gima nie ground. Sikiwa ni SHA timo maber, otimo maber kanye ne ywag gite. Ma ok nyis ber mar gima no ochaki mondo kony. It has to stop. Machielo awinjo weche mag tariffs. Kamano. Tariffs gi? Kamano ang mede gi wach mari mogik nikech wach tariff kanyo nitie ng'ama olose 1200. Yes. Mano gima nitiere kar kacha 1200 yango men 1200. 1200 mane dhi timo ang'o e osiptal nikech manya bedo consultation. Osiptande gi opogre. Gini orea mopogre. Koro SHA nyocho ng'iyo moretgi ni ka kidhi for consultation and maybe omondo mi yath e outpatient gigeje ni nyalo kaw 1,200. Ako ni SHA nyo convince wa e introduction ma tariffs mori dhi mi 2,500 kalore kako hospital chalo. Nyo gi convince wa yorni nitie osiptende maka moro kinyal tiyo gi $900 kidhiye kata 1,000 kidhiye. To gimidhi chaji japuonj en 5,000 niwach kuo mawacho ni cha. Gima ok ne gitimo en information. Onego wachnwa ni tariffs gi introduce nang'o to rea magiketo gie en mane. Oka wacho kacha tadwa na wachi ni wach tariffs gi nyo wamiyo SHA 2 weeks, that is 14 days, mondo gilernwa yo magidonjo go e tariffs per hospital. Mondo japuonj kik dhi ni dhi chulo pesa ne e hospital magimiyo 1,200 to nego charge 2,500. Kamano katibu. Yes. Thuolo momiyo orumo ka. Erokamano. Koro apani ipenja ni to wachomo kanye kata wachna mogik kuom jopuonj. Namba 1, adwa nyiso jopuonj ni teacher professional development. Chieng' wuok tich nyocha watieko wachne. Ing'e ni ne en wach malich ni japuonj dwa chulo pesa e wach gimiluongo ni professional development, main capacity building. Wach chudo koronge. Kendo ndalo masomo cha matiegruok no odwoke to 5 weeks. Macha ni ng'iyo ni kata higni 6. To wadwaro ni mondo japuonj obed assessed
achiel kachiel 5 weeks mondo tieki. Then mogi machielo en CPG, career progression guidelines. Mose miyo japuonjo stagnate for so long. Ni wasetimo review. The CBA wadwoko from 4-year cycle to 3-year cycle. Delocalization watieko. Promotion idi medi 100%. 25,000 manyabiro promoted, kuro 50,000 dibiro promoted. Hapa ni mane weche matanga bed godo motegna ahinya, to ok dewawe mok wawacho ni jopuonj pod tin e Kenya ka. Employment of more teachers, we are emphasizing. Mokwa leo. Nyakoro Mugi Jwang, mano jagoro maduong' mar NAT. Brother Collins Oyuu mabino bedo ka okinyi makono ka warango achiedh nade kendo midhiero mano e Okumba mano mar jopuonj. Kite mana kanya koro Mugi Jwang chenro machielo pod biro anaktaye chenro mokinyi makono ka mar Rupin nyinga Cleophas Luoch jagi sumo kanya koro mokeo nyaka sango ang'ena we chenro mamoko mapod biro ruchi makawuono mano muting'o nyaka mano mar mbako romo madhi bedo ka chako kanyo saa 4 nyaka rom saa 7 oriti masani.